class mara uchiel no yudo kepse no yudo report report no tingo en go kendo kakoro dhi makoro wagidhi timo cage share mar ochiko manyo makoro wachomo ni kendo chakimie report koro report ni dikao iluongo ni Marco Sandam 40% atamalo kamano atamalo mabe koro dhi konyogi kama gikoro gidhi yiero go pathways kamano. Nitiere kuotieno mar thim licho hinga Migori County. Sharon penja jopuonje ni to sirikal wacho ni somo en nono CBC. Nitiere penjo mopogore opogore. Mokwongo nikech at least aneno ku nitiere gi kalam gi buk unyalo note munyalo duoko. Gidwaro gik modhuro ma janyuol nyiew kendo dhi gode sikul. Gik machal kaka portfolio, model files, gigi to kionge pesa, ba nyithindwa dhi somo koso duogo chulo pesa full. Mar ariyo, penja jopuonje ni kwanata malo 100 wacho ni transition mar somo ne oketo piem kuom nyithindo. Koso en mana mar yawa dhi kode. Wacho ni en mana mar yawa dhi kode. Nikech en mana assessment sani onge piem donge. Mar adek, ere kaka adwa ng'eyo ni nyathina progress maber e school ka onge koda grading. Aparo ni magi gin mana concerns mag jonyuol. Kamano. Anyalo dhi mokwongo. Mokwongo adwa wacho ni yawa kaka wan jopuonj ema waoendere e wach mar CBC ni. Omiyo gimoro amora wakoni ni kon janyuol mondo dhi download. To sirikal onyisowa with a lot of creativity mondo watim gimoro miluongo ni wa improvise. Gimoro amora mokel sani e design kata syllabus o en giminyalo yude alwora ma in go kanyo. Omiyo jopuonje moseoendere wach mar ni gimoro amora nyaka dhi ng'iewo. To kiluwo design kata kiluwo syllabus gima syllabus guide wa mondo wadho watim nyiso ni gimoro amora material midwaro kanyo wanyalo yudo gi locally, wanyalo yudo gi around kanyo. To jopuonj be ok wadwa ni mondo waol. Koro ka aseneno ni agi kama takoni yawa kiny keluru gweno wawang'o kaf mondo watim gweno ni kaf. Kochako wachore mbele wachako wacho ni koro portfolio ni onego bed mana na kawa manila paper taloso maber. Portfolio en gima ting'o ni ripodi no. To koro wacho ni because na dhi e supermarket ma yudo ka Naivas usogi to donga ko ne dhi udho ng'iewo kacha ambe ok adwa na ol kech ka kanyo be adhi uso chaga mora ok adwa na mtobara na ol but onego bed ni wa improvise gima wan go miyo ko in terms of burdening of the parents en gima jopuonj wan mwao endere momiyo gini bedo expensive to ok en expensive. And ada kinde ma bendi ikore mar duoko moko kuom penjo